Ka giwinjo dho lweto giwinjo maber. Elisi no ji auchiel gin joma mine, 31 gin joma chuo. Brenda mnyalo medo kapok aka yue. Gima damede ni nitie legal risk mimulo cha. Wach mar ni seche mosetim momigi budget manye gitimo projection pod wadok e doho to pod IEBC. King'iyo budget from 61 billion magiketo ni 1.1 billion giketo kanyo ni legal and risk legal petitions and risk registration. But king'iyo kata gisani e yiero ma 2022 IEBC dwarore no chul legal fee, it is about 4 billion. Monego beni IEBC chulo lawyers manodhi negi e court. To kato giketo no budget mar 1.1 billion. Matiende ni IEBC is always going at a loss. Koro ang'o magite nikech ka jogi onego beni 1.1 billion muketo ni is to mitigate the risk. Karanga mok titije mangeni risk ni is more than this amount. Kata mangeni risk ni can be less than this amount. Kichi billion eno menda mangeni. Ngini siche moko ka wacho apa ni tinde ka corruption ne chakre ndalo Golden Bag chane million. To tinde chakre ochope billion wakao billion to gimen pesa matin. Nikech kiwacho ni 4 billion monego beni mano ma IEBC poko chulo election manokadho cha to podi wangeni podi botim by elections gi podi boteri gi doho to magi iyudo ka gin kuonde ma ng'enyne IEBC no loyo case. Rulings manegi chiwo, rather positions manegi chiwo from presidential. Yeah. Iyudo ka gionge nikech all the time it is usually the loser who pays the cost is awarded. Matiende ni IEBC okonego beni pod bedo ni gin gi pes moko mang'eny. So we are all calling for transparency nikech ka onge transparency to trust magiwacho ni jo Kenya onge go kuom gi. Trust is earned. They need to work for it mondo jo Kenya obed gi mindset nikech okinya bedo nungiso wano kwenya print IEBC papers pesa to wa print ka. Kara IEBC ballot paper gi pesa mane mang'ato ko weni gi ariyo mane medhika. Ineno Sharon kamedo